wadhi mbele kod twak. Naomi, ang'isi ni mak paro moro kanyo. Kinde makoro napenji ni in kiwinjo nonro kata report makama kowuoke. Bende nitiere kaka omiyi wasiwasi moro kose kiwinje tang'o maringe pachi? Naomi. Okay, kamano nonro ka winjo Kofi Annan Foundation manyocha ogolo report ni Kenya nitie ng'ala mar 84% at risk mar kero tulo election mabiro next year 2027. Mano gima kiwinjo at personal level nyaka iluor niwach wang'eyo ni tulogi gikelo gik mang'eny, gikelo lwenje kendo ji gore to kendo ngima mang'eny ji wito, mwandu mang'eny be lal. Koro an awinjo ka gino en gima keto chunya bet moluor kabisa niwach ang'eyo ni kakoro chakre gi sani kod kata last week kane waneno ka tulogo osechako bet, rowere be itiyo godo marach, matiende ni kitambo chop next year kanyo ka yiero maduong' biro dhi ketowa kuma rach kabisa. Ka sani Kofi Annan Foundation wacho ni wan at 84% risk mar bete tulo, to pod wan gi 1 year and some months mondo kore ka wachop kuma wadhi time yiero maduong'. Koro mano gima ka winjo to miya luoro kabisa nikech ngima ji mang'eny dhi wito ngima gi kalure kod tulo gi kaka rowere bende itiyo godo marach, mwandu mang'eny be dhi lal. Then jomoko be ong'eyo ni tulo gi dhi kel kalure ni jomoko ok oyie kuom put mano matayo chenro mag yiero mano IEBC. Mano be miyo kumibete iwinjo kiluor nikech ikia ni gidhi lando jomage mok dwa ni ng'ane mondo landi, to mano keto wa kuma wabet ni waluor kendo wan at high risk ni tulo nyalo wuok. Korka kod Elisha